Sano be yo makare nikech IBC notemo yango ni presidential campaign kaber to konego be ni kadho bilion 4.4. In gi bilion 4? Okochuno na bed gi bilion 4. Trevor, asebede presidential campaigns gi. Mana tele campaign mar Raila ne nigi bilion 4 no cash kamae no onge go. Nyocha ane campaign mar Ruto ni ne nigi pesa no onge go. Gima timre ni private sector kata Kenyan masses finance campaigns kalure ga agenda marango mar ngato. Onge presidential candidate moko Kenya ka mosetiyo gi pesa ne e presidential campaign. Pesa wuok ga kuom jo Kenya. To gibuom na mi pesa ka gineno na agenda ni otimra ngoa ber kendo bed aligned. Ginen agenda koso gidwaro ni mondo migi kom ka kuri donjo. No, mano taban mano kadwa. To koro garibo do pesa nango. Nikech tiyo joma bro kelo ni pesa to wacho ni CS moro mari. Mano kadwa. Gima timre, mane mumi wan gi tabu. Waloko sirikal, tiyudo ni waloko mana bunge, to ng'er manie i bunge kata pod odong' no ng'eche ka. Mano gima ok abitimo. Gima timre, kichoko pesa kuom individuals, molo jo ohala madongo gi. Kidonje sirikal ni to koro gi hold ya ransom. Gidwa ni megi tenda madongo moko ma iri jula. Mano kadwa. An adwa ni kabo yudo support, tayud support kuom jo Kenya, financial support mana kuom jo Kenya. To kochuno no bed pesa. Adwa ni kadhi campaign Murang'a, to ng'ato nyalo nyisa no Owalo, ibiro Murang'a kaka an gi public address system. Kikiting public address system, wabumi. An gi stage, wabumi. An gi pick up, wanyalo luore go kwa lando wachano, wach rally. Okochuno no bed mana cash, wanyalo bedo support in kind. Mano gini gik mathindo makata kidonje sirikal kucha tionge gop ng'ato. To kidhi iri joma dongo gini ng'ato golo ni bilion 2, ng'ato golo ni milion 200, ng'ato golo ni milion 50. Onge ng'ama miyi pesa nono environment mar siasa. Omiyi no neno ni ka kidhi donje sirikal kacha tinyalo konye kwelo. Tan kanyo kako Owalo aonge nikech akoro idhi ng'e nade. Nikech seche ma gikelo ni go to gikel ni go ni akonyi mondo abi kwel kodi mbele ka. Apenji e gimoro. En ng'ama kelo ni pesa to gisini akelo ni milion 100. Trevor, asebede private sector as a consultant. Higni 23 kapok adonje sirikal. Private sector players gi ang'e gite. Nikech Kenya ka ane matimo strategic plans mang'eny Kenya ka obed mag sirikal obed mag private sector. Onge corporate executive Kenya kama kia. Kenda ang'e gi timbe gi. Iwinja? Asebete sirikal be. Jok matemo timo tenda madonge sirikal go benda tima ngoa. Ang'egi kenda ang'egi gi their intentions. Onge ng'at moko Kenya kama bu kelo na pesa mar campaign makia ni en ng'ama nadi. Ang'e jogi. Have been around bwana. Yeah. Ntenchiga majo ni Trevor